35. Komachielo en jolony kaunti ma Homa Bay koro kwayo Uganda mondo mi onyakue motelo ne yiero madundo mochan bag jumani kod yiero maduong' mar higa mar 2027. Jolony go wacho ni sani nitie liet ma siasa e kaunti no ahinya to e kinde rombe mag siasa kod mago mag jopiny. Kotelnegi kod jalony weche mag omenda Hizbon Omolo ma bende en director mar KEMSA giwacho ni josiasa nyaka to koro we tiyo kod rowere e nyayo tulo. Omolo ne oloso kod nyakalondo ni kaminde okwedo mokalo tulo manyocha ne omuoche alwora ma Kabunde kama rowere moko ne omonjo romo ma bende no bagi e alapno. Ni tulo ina mano timore kar Kabunde kama ne jotelo rade kama ne jomatindo obiro gi kite kagoyo ji e buche ok en gima ber kata matin. Omiyo ka in jatelo moro amora makawo thuolo mar siayo jowa matindo mondo kel lweny gi koko e kind oganda ok in jatelo makare. Dog chien kendi nonri maber. En gima lit ahinya ni kinde ka kinde wan mana gi lweny e Homa Bay ka. Nyoche ka onegi rowere ariyo pok kata oikegi kendo wan gi lweny dhi kamoro amora. Akwayo jotelo duto, obed ni gin jotelo moyier, obed ni gin jotelo mowal, watemuru ni waketo kwe. Weche mag siasa kik bed gik madwa kelo pogruok gi sigo e kind oganda. Siasa biro kendo kalo to weche madwaro gin mana weche mag dongruok. Omiyo kamoro amora ma intie kaka in jatelo, gori puksen kendi nonri. In jatelo makelo kwe koso in jatelo makelo sigu gi lweny gi goruok e kind oganda. Made jo Homa Bay duto winju kwayo nani, wabeduru jogo manyalo kelo kwe mondo mi weche wa mag dongruok obed ni mwanyalo pogore paro.